Nikech kata mana apis mar ndiko duond buche, jandik duond buche ochiwo chike matayo duond buche. Matayo kaka owinjore bed ni itayo duond buche. Duond bura ka duond bura nitiere kod chikege. Ma kata kapo ni in jaod bura tichako lando agenda mar duond bura machielo, to chike mag duond burano ichako ketie tim. Ing'iyo ni nitiere kuonde moko ma samoro jaod bura kobalo to duond bura luonge tikete piny tichako luw kode ondama mar chik mowinjore bed ni inyise ni koro ka iketho machopo kama bende chik oyiene duond burano ng'udhi oko kaeto bende komi no bende koro iwite. Koro mano nyisi teko ma duond bura nitiere godo. Koro king'iyo ka nochakore gi duond bura kanyo to gini koro owuok e duond buche, gini koro ochako duogo oko. Ma koro sani iyudo ka nitiere jomoko manyalo kodesa nyaka jong'anyo, jomoko jo kodesa jo ayenje, ma ng'ato yanyo wadgi kucho, ng'at machielo yanyo wadgi kucho. To seche moko be iyudo ka gin ng'ato in DOJ in mitelo, in miduong', Fred Ogweno bende otelo duong', uonge kod wach moro amora ma samoro nie kindu, to nitiere jochiemo moko mantiere diere ka ma samoro nigi agenda mag-gi ma gidwa chwalo ma ang' ne ti kod nyingi to tiyo kod nying Fred kendo chuogo kweth moko ma koro gin nitie mana kweth ma koro en otetea mana VOJ to machielo otetea mana Fred. To mano e gima waneno ka neno ka mbaka ne ringo mar jagoro mongirore e migawo mar arita to gi gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga bende en jakom ODM. Kama iwinjo ka PS Raymond Omolo oywake adhara kama onge. Kama iwinjo ka gavana oywake adhara kama onge. To lweny moro ineno kodhi otude diere kanyo ma nyiduonge ma jo piano go piano to jo asili go asili ma piny lich ma ka gima gimoro okethore kamoro. Jomoko ncha gona simu ni ato dak awinj ka un ulando gino apenjo ni walando ang'o. Miya paro wuod piny moro, wuod piny moro ma wuok Rangwe be nyocha oicha. To nakwaye ni kamiringe no dog e skul kama nipuonjorie ing'is jogo nodwokni school fees. Nikech dang' iland iland gima Nikech onge. nang'ise ni kik iwe gima iluongo ni emotion mari override your thinking capacity. Gima nidwa penje ni is your head handsome? Mano e penjo maduong' ma nidwa penje. Minwa medega ni to be wiyi konyi. Nikech iwa iwa ineno koro kweth moko koro owuok yak ma gin ma gigo lweny maonge. Taparo ni kendo mano koro oketowa kama joma nitiere diere kama samoro chiegni gi jopiny ahinya. Chalo ka gima koro gin be gidwa tiyo gi thuolo manitie mar thuwo jotelo mantiere malo. Mowinjore bed ni watemo kelo ranyisi moro makare mondo mi jotelo kik wabede ni wanyalo thuwogi e yo manyalo biro hinyo dongruok marwa. Ng'ato onego olos alosa moke e yo mar ratiro ma ma ok ithuwo jotelo. Ma ok ikelo athuya e kind jotelo. Nikech seche moko ka ang' itiyo gi thuolo mari no marach to ng'ama chielo botiyo gi thuolo mare marach to gikone wabedo kod gik ma koro neno ka waneno ka ne timore ma kweth moko wuok oloso ng'anyo kucho, kweth moko wuok oloso ng'anyo. To joka somo gicha, kech ing'e ni kata ka po ni ang' ng'ato ng'anyo sani, kuom ranyisi ka wang'iyo jatend miga, jagoro ma mongirore migawo mar arita. Sama ang' iwuok kata ma idwa pako kaka osebedo kotero mwandu kucho tilande, samoro ilande, aneno ka jomoko lande nyaka gi dho kisungu nyaka gi dho Kiswahili. Ni huyu mtu ameleta vitu mingi e, kamano kamano amesa ting'e ni seche moko ng'ama chielo manene ma jadhok machielo biro ng'iyo ni to pesa ni ng'a, ng'a, ogole kanye to en ang'o omiyo kuche ma pesa ni Dhiye. Koro gikone joma keto rameny mawuok koma moko bende biro bedo ka keto rameny kani a to ang'o omiyo joka ywak ma ni pesa dhi kucho mang'eny. Kik waketh maber ma waseyudo kaka oganda. Warit maber ma waseyudo kaka oganda. To e kindeno bende kweth machielo kata ka in kweth masiro jakom ODM. Ka iwache ma jomoko ka bende owinjo ting'e ni ODM ni olak mopogore kata mana gi kaluo kende. Ang' ne giwacho ni to ang'o miwacho mana ni jatend ODM ni en kucho cho ema samoro okete maine ma samoro pesa nitie mochomo kata samoro gik mang'eny mag ODM itimo. To ODM ni iwacho ni wan bende wamako Party. Turkana koni. Koro gikone gik mabeyo ma samoro nyalo biro kokalo kuom lemo mantiere godo mag telogi. Gidhi ka gilal nikech kweth jotelo mamoko kata kweth jopiny mamoko dhi kwedou ketou tenge. Kudong' ni koro un gi nyawo nikech kata ka bed ni un uchung' oganda achiel to nyaka oganda moko siru lwedo mar mondo mi uyud tegno. Nikech kata mana duond bura, king'iyo duond bura mar UDA, UDA samoro ne ng'ato nyalo go kwan niya ni bedo ne gi mbi kende e hoho mar Okak kata Rift Valley ema nyalo miyo UDA bed e UDA. Ting'iyo ni jatend piny nodich nyaka gi Mbeere. Odich gi kura e piny Kenya mangima. Odich nyaka gi Kaluo. Mondo UDA no oyude uma eka inyalo bedo duond bura motegno. Mana kaka ODM ni, kopogore gi kaluo, nyaka iyude sir lwedo kowuok kuom dhoudi mamoko, kuom gwenge mamoko. Koro aparo ni e chakruok, chakruok mar wach, athuya ahinya to e kind joma nie diere ka, machiegni gi jopiny to chung' e kind jopiny to kod jotelo mamalo.